buch jopiny otieno ma kawuono. Koro mano simo mogik ma bende wang'eyo godo wach mar medo kwan jok ma yudo sire bwo chenro ni. Dr. Primas na pana ng'adi matin kanidhi nyime inyalo kawe akawa gi kanyo kaso wabiro duoko penjo mar Felix kachiel kod Susan to kod bende jal ma ogocho mogik ma penjo wach mar medo ji kwan mag joma iluongo ni beneficiaries lai machal kod ma. Koranya samas ni nong'iswa ni tuo che mar jo kansa mane dhi mbele wabro dhi mbele to nikech chani pok owinj maber wabo tiyo gi NHIF koro mano nokonywa. Koro ne wan gi joma biro manyo yot ni gi kansa nyoro gibiro ni gichako thieth kawuono. Yes. Koro mano be wasebedo gi shida kabisa nikech osiptende kaka Kenyatta gene gi private hospitals ma Nairobi kapok wayudo forms mag SHA pok nomiwa osiptende go. Koro nong'iswa ni forms go nitie to pok ochopo. Koro mano bo kelo confusion nikech kwa ndiko form ma NHIF kwa miyo gini giter en kuonde mancho obedo kaka NHIF office mancha kao forms gi to tero NHIF nyiso ni gin form no gikia. Koro nitie confusion no hospital kendo wang'e ni jotuo kuom ndalo ariyo osebedo ka chandre nikech laktere ok ong'e gima timore kabisa. Managers mar hospital be pod kobede line kabisa mong'e ni to gitim nang'o to wambe laktere pok ong'iswa ni to watim nade. Koro nitie laktere wan nitie moko mapok oneno kata form mar sano koro wan chuno mane ndiko ne jatuo NHIF no. Koro kwa penjo to ning'isowa ni wamiya ne sirkal sama tin mondo gilosa ne wach gik machendo gi kaka registration makata ji wacho gi wach form ni mondo koke wabi winj to wadhi adhiya mbele gi thieth jok mane osebedo ka tuo to wa continue gi account gi mag NHIF. Jok mane gi insurance ma oko gi gin to wach gi ok tek koro ng'eni chon insurance nokiyie mondo thiedhi kionge gi NHIF to sani to insurance ma ng'eny noseyie ni wanyanyala filo form gi to gimiyo ji thieth to gidhi mbele. Alright, erokamano ahinya. Dr. Felix, Dr. Jerry, Felix openjo kape